Josiasa tijgi tek. Josiasa nyalo donjo e kindwa kodi ka wan kodi kamaeri. To odiyo gimoro e lweta ka. To an koro ok aneni ka gimoro. Ni oo, bete gini gi. Oo, to kar odi gimoro e lweta ka ok adwa wachoni. Nikech kodi pesa e lweti ka, e ofuku ka, ng'e ni ofuku ma koni kia gimiting'o koni. Mano josiasa biro timo. To wakwayo jowa ma josiasa mondo giyie ging'i kama kom Luo nitie. Ka ema biro ke, ema biro timo dis, gimiluongo ni deciding factor. Wabiro wabed kodgi piny. Kik giring bathe. Onge jal, onge moro mwabiro hero molo machielo. Kech duto gin nyithiwa. Chakre Migori kucha gi tong Tanzania nyaka pinyni. Wasik Luo be wang'eyo. Mago kata goro. Raila onyalo tho. Thuon gi Nero onyalo tho. To thuon to biro wuok. Wakwa nyithi Luowa mondo gima gimak matek moloyo gimak somo. Nikech jasik somo, jasik somo gin ariyo. En kong'o moro mawuok e bathwa kama iluongo ni rwata rwata maketho pach nyithindo. To gi njaga, gi koken, gik magalagala mimadhogi. Akwa nyithi Luo mondo owe gigi te. Mondo nyathi Luo koyudo nyuka to omadhi, koyudo pi to omodhi, koyudo chak to omadhi, mondo obwongo ni obed kobwongo nyathi Luo machon. Wan bende kama gintieno, wan bende wantiere. Nyaka tinde walokre jodongo. To walokre jodongo nikech timbewa ne ok chal gi timbegi. Sama awuoyo kodi ni, inyalo romo gi nyathi ma nyako moro, for example, ok awach na ok wach nyathi ng'ato, inyalo romo gi nyathi ma nyako moro gi nyathi ma wuoyi moro, mana nyathi owadu, to ing'ama duong', nyithindo gi ok barni e yo. Ok gibar nikech ok gidwar, nikech wigi kanyo, wich tin to wigi noting'o gik mang'eny, wigi oting'o gik mochido, Satan asindwe. Gi wach siasa, josiasa owuok gi duol achiel, jodongo oluwo gi duol achiel. Yudhe, jowa ma yudhe, kik udhi matek, kik udhi matek, dhiuru mos, nikech piny en maru. Wabiro a e pinyni, to un ema ubiro dong'. To nyaka uchik itu gik mwawachonu. Kwawachonu maber to ema mondo ukaw. Kik ubedi ni udwa ng'iyo gima iluongo ni haw haw ni ng'ano omiya adi to ng'ano omiya adi. Aa, beduru joma nigi obwongo maler maluwo yo achiel manyocha baba oweue. Aneno ka nyathi ywago baba malit. An, ko, an ba akonyou ywage. An ba aywage, kamoro an aywage molou. Kech gik, ko, gik mitimogi Party mitosogi nwaloso ka wan kode. Chandruok mwaneno ka wan kode kapimonu ok dang' uyiego.